Ker machon e piny Afrika ma milambo nowacho ni somo kende e ginero manyalo miyo ji bedo machalre. Ka gidhi e klas, gibedo e klas machal, girwako uniform machal, kendo en bende manyalo miyo jadhier kachiel kod jamoko bedo para mochopo kare kata mambele. Live e chenro mari mar Kuku Mar Wach Lolwe TV, director mar Golden Allies kendo jakom mar riwruok mar skunde mag ji giwegi migosi Charles Ochome wago kode mbaka weche mag somo. To nikech wan ok wangi mana siasa kende kod telo, to samoro biro bedo piny wago mbaka weche mag somo. Kaluwo dhi nade result mar duoko mar penj mar klas 8 nyaka kete maino koth gogi kanye kachiel kod sudo mbele. In fact nyaka no bede komniri wana lokruok dichiel mar skunde gi kuma gijiwi koro dhi malo mokalo. Dibedi ne migosi Charles Ochome eman kod siri ni eri kifunguni no kano kar kanye koso en gima no pore apoya. Live e chenro mari mar Kuku Mar Wach nyinga en Haron Otieno. Director nyaka ne yud komni poko losi. Congratulations. Na loso mana kodi kane di manyo komni eri to na nyise ne kaka wanene gini eri Ochome tere. Ne intira kod adieri bende. In fact campaign odhi nade? Nodhi maber. Gimoro amora ne yot. Kabisa ji mang'eny nowore piny. Yes. Giringa koro kendgi giwegi. Okitanga mariembogi. No kwang'e ni gini en gimoro ma odhi alanda kendo gima nyaka ni luor ne Kenya mangima. To nikech mwaloso kodi mogik ni wuotho Kenya mangima kane manyo gini rejeno. Kare ni gima nitiere kod maino mare. Nitie. Yes. Okay. Yeah. Penj no wuok mar klas 8 en gima neng'iyo kaka no nyalo wuok ni comment mari chalade jego. Penj mano wuok. Penj mano wuok okane gibopogre kod kaka jo penj ne en gatie chon. Samoro ingen kaka kinde mokalo mane je ywak to penj no wuok marach cha. Nyithindo ne ni corona. Yes. Kendo ne wakia gima corona en. Ne wangi marano koma kititho. Yes. Kone nitie luoro mang'eny sana. Omiyo ji ne ok bet gi nyithindo gimiluongo ni one to one cha machiegni kod ahinya cha. Ni puonjogi ka gima ng'at ma ywayogi godunga kaka ng'at ma puonjo ng'at ma ok nen. To kanyo waseng'eyo kaka corona en, koro nyo aduoga kendo kaka ne watiyo chon. Omiyo mana par ni okelo lokruok mar penj ma iwuoyeno. To ni neno ka mae duoko mane neno ka ne dhi biro kose duoko ma samoro no opoyo. Nikech sama penj biro to dhano wacho ni oyo wadhi yudo duoko ma kama kato nyalo bedo mopogore. Anto nanene ka no nyalo bet maber mondo kaka inene no kaluwore kod kuonde ma kama antie kata kuma chung'ni kaka skul mar Golden Elites. To nikech ne wa change gimiluongo ni strategy. Kendo ne waiko nyithindo ahinya nikech ing'e ni kitugo ga maber to tugo dwa chochi. Yes. To koro iwacho na nemba dima ne rach koro ne waloso mago duto miyo ne waneno ni odhi wuok maber molo kaka ne onene no. To nikech nitiere kaka itime. Yes. Kosewuok to nitie kaka obedo moderated. Miyo koro kaka owuok ne kaka wakawe. Yes. King'iyo pachi gik mane nyathi Kenya manyalo chopo mar klas 8 nokali thuro manokalo chini iri weche ma COVID-19 siasa ochakore karo chumbi ni manenge matek mokalo ineno ka nyithindo gi koyudo duoko madene gi yudo koso maeri opogre kodgi in terms of input margi to kod output mowuok e result. Ing'e ni ji wuoyo samoro to ging'e gima kelo wuoyo gino. Yes. Nikech ka ikawo kata hospital mar public to kod hospital mar sirkal. Tibiro ka hospital mar sirkal ni kod facilities mabecho molo kata mag public. To ji dhi hospital mar private. But mar sirkal e mar public. Mar sirkal e mar public. Yes. Koro yudo ka ji weyo mar sirkal to dhi mar private. Yes. Nikech nitiere one to one treatment. Giyie upime e mar sirkal to chiedhe e mar private. Yes. Nikech attention en close kendo rit ber chala kod school be kamano. Skunde mag sirkal nigi teko mang'eny kada mar gero classrooms kendo loso labs ndiko jopuonj. To pod enena gima jowacho ni mago mali auma chuny dhano kata ken kanyo to magi tich sirkal. Koro kochopo samoro mowuogie cha teno wuok odhi. Kata nyathino winjo kata nyathino winjo manowachre ni Musache biro. To ka nitie japuonj e skul mar private to ng'eyo ni tich motiyo maber ema biro miyo janyuol kino timang'o nochul pesa mondo oyud musara. Koro pogruok nitie mar sirkal kata otiyo marach kata otiyo maber Musache biro betie. Inyalo mana gole titere kama chielo
be samoro onge gima ibiro time. To mag private to ging'eyo ni wan gi clients wa to pachgi chal kama, to gibiro gi oket ni magi gik magidwaro mondo watim. Koro nitie gima iluongo ni work plan ma ni chunygi. Koro work plan gino ka ok inyal chopo mitim ni kaka gidwaro to giweyi. To sirkal kada kiweye onge gima obadhe. Kech en gir raia. Koro mano e pogruok manitie e skunde mag ji giwegi to kod skunde mag sirkal. Jatelo noneno kane skunde gi mag ji giwegi noyombo skunde gi mag piny owacho. Okelo penjo moro ni en gima mae manopore nu kose en gima nuchano kama, nikech kuom thuolo mosekalo chien waseneno ka skunde mag piny owacho osebedo ka dhi maber. In fact kuonde moko osebedo ka iyombo. Ok en kamano. Kata gwe mpira nitie gima iluongo ni preparation gi training. Onge kaka nyathi opuonj e private school gi jopuonj moritogi maber diyom gi nyithindo mopuonj e public school gi ng'at ma opuonjo kong'iyo time. To nyithindo mani public ok ni gifuwo, ok ni jopuonj mani public karicho. To en owacho ni ng'ama bo chule extra time no. To mar par owacho athagra nang'. To mani private ni to kada ja kotiyo matek to ng'e ni wach erokamano ni tiyo matek ahinya, kendo en luongo ni real time reward. Chul ma sano nitie. Koro miyo ng'ato tiyo gi chunye te, kada ka director mare en ng'at ma chunye ber, to kochopo kaka nyocha chandro mane dhi nyime ka, samoro nyalo chopo ka jothindo bet gi jopuonj ariyo adek, to king'iyo tineno ni jogi timo gimoro kuom nyithindogi. Inyalo luonge gi chien wach no osiepna dhi mad chaye. Sirkal onge gi mano. Aneno kada seche ma wadhi kodi ma wuotho kodi school primary section mari ka ni moro kineno nyithindo matindo mochopo. En chunero mar bedo machiegni kod jogi eki. But kati wacho ni seche moko bedo machiegni kendo nyalo medo jopuonj gimoro majiwogi. Waseneno ka public yani ne yombo thuolo mokalo chien, but sani iri ne mano nyo en mana dichiel. To kadwa wuoye nikech sirkal be ok dang' agorago. En iwuon piny, en iwuon max, en iwuon kalam. Koro kalam no nowacho ni ne giyombo, wabe ne wayie. Koro kalam mae to nyo wayombogi. Gibende giyie. Kanya winjo kada ka CS wuoye maber. Koro ok inyal gori gi wuon piny. Wan kaka jo Kenya private schools wadhiro mana konyo sirkal e tich mar somo. Ok en tijwa, en tich sirkal. To sirkal be noyudo kohinge. Ng'ato achiel ok onyal nikech odwano tim gik mang'eny. Koro giluongowa. Koro mane kako chal. Wabiro kaere mondo mi wakony sirkal ma Kenya ok ni wabeyo ahinya to bende ok ni gin ni magibeyo ahinya, nikech kalam nowacho ni wang'e wane mana wayombogi. Owacho ni pogruok mantiere gibet machiegni kod nyithindo kendo ging'iyo gige kuma japuonj timo kachiel kod nyathi. Japuonj bende puonjo kong'ene katimo maber, to nitiere gimoro manyalo ton adita na chande kopogore gi mano mosegabedo ka ton pile. Mago pacha mano paro mar migosi Director Charles Ochome, en jakom mar skunde gi kuma ji giwegi e Kenya mangima. Director ibet e kom ni to gima gweth mokwongo yudore ni en duoko maber mar skunde gi kima ji giwegi. Ma iri onego tud kod performance mari koso skunde gi kama watimo maber nodhi bedo namba 1 kata samoro kin jakom. Ka gimoro timre maber kitelo kamoro, tin be kori moro amora timde lochni. Koro an mana moro amora. Ok anyal wacho ni nitie gimoro matimo mopogre kata nitie gimoro matimo ma ok opogre. Mana ni gweth ma Nyasaye ochiwo e kinde man kanyo. Koro nyocha kana kawo telo to nachako gi luoro Kenya, ma koro adong' mana gibiro Nyanza ka to kod Kisii. Tatieko kuonde modong' kasetieko te. To nikech kana adonjo to naluongo ji mondo bi wagon Nyasaye erokamano. Koro kendo ok wanyal chako gi koni. To kinde manyo waluoro no watimo gimiluongo ni governance. Wawuoyo gi jo directors. To gik ma watemo nyisogi ni ok inyal bet maber ka ok irito giki maber, ka ok ipuonjo nyithindo maber, ka ok iketo systems maber. Koro mano kada emomiyo koro magi timre, ok anyal wacho ni akia kata ng'eyo,
wabiro neno kaka gik moko dhi, lakini ano mana kobo bet maber moloyo kama, nikech private schools directors wan kod chenro mopogore mwaseiko mar governance structures, nikech kitelo ni oganda to oganda nothagre mano tendi rach. Koro anto pacha kaka nene ni skunde mag ji giwegi adwa ni ka telo norumo to gin okang' machielo mopogore kuma ne gintie, financially stable and physically stable and academically stable. Mago e ginene mage pacha te mawuoye kod tano ka gikawo gima ber. Adada penyo moro kata kamano onega penyi godo mbele seche mang'iyo tendi to kod gima gine ikoro nyiso ne sekta mar somo. Iwinjo na director seche ma idhi konyo skul mar Haron mondo bi malo mondo bedi kod pesa, luoro kuma kidi skul Haron kodhi malo bro yombo mari. Mano aonge luoro bilano. Yes. Ng'at mok nyal chiwo ok nyal yudo. To ng'at mokonyi me yudo be ok ibi yombo. Yes. Gima ji okia ni kin kendi ema in maber timedo thagri nikech around you kindi ka ji neno mna in kende. To ka skunde mang'eny timo maber tabe mara timo maber to mano dhi create gimiluongo ni confidence parents. Koro ka ji ochiwore an atero nyathina e private school, gibo winjo maber, ababo winjo maber. To ka an ng'at achiel kende ema mara ber to jiboch skunde go tim ka maber mana macha achiel no kende. Koro pacha kod dwarona to ni skunde gi tete otim maber. Ma ka ng'ato chiew to neno mna private school. Mane gima wuotho kata mane gima timo kata sama wuoyo ni adwaro pesa. To ok nadwaro mabro tigo golden, adwaro pesa ni directors mag skunde gi ji giwegi giger go skunde go bed mabeyo maba sedhi mabor gi mano. Director awacho adier ibiro neno chuny afe nitie pesa se kata yudo ma gidhi yudo ok mar sirkal mwasebet kwa dwaro cha. Kech ka rangach moro dinde to nyaka idwar rangach machielo. Ase wuoyo gi ji kendo wadhi yudo pesa kendo wadhi miyo jowa ok nono to gibo chulo to yude bei moro mapiny molo ma banks gimiyo gigo. Adhi go nyime kada sani wachiegni ndiko contract kaponi dili ma dweche ariyo mobiro tabo nyisi area dhi kama. Giweti puonjo jaduong' di bet pastor nikech koro in gi chuny manyalo konyo ng'at moro mondo mi obi mondo mi okal kari kata mondo odhi maber. Live chenro mari mar Kuku Mar Wach nyaka go back director e wachni iri mar boy child don kwano ka nyathi ma wuoyi odwa dhi maber ahinya. Nyathi ma nyako chal ka gima koro kalo nyathi ma wuoyi molo chutho skunde gi kuma osegane ka bedo skunde gi kuma dongo kwane ka gidwa bedo mal ahinya kata ka iketo maino mar chako osebedo kata thuolo mokalo chien donjo sani ere nyithindo dhi donjo skul mar form 1 thuolo mokalo chien ne kwayo sirikal mondo mi noti machiegni kod private schools kik nyithindo ji kos thuolo margi ka chiedo kod lek mari idwa tero gini kanye idwa tim yiero moro machielo kar kanye mak mago e gudo te waduogo bang' yiero machuok kende nyinga en Haron Otieno ma en Kuku Mar Wach wagombako director Charles Ochome Golden Elites kachiel kod weche moko mathoth to nikech en masani rotelo ne skunde gi kuma gidhi kaka jakom margi e Kenya mangima. Machiegni achiel kachiel chenro mari mar Kuku Mar Wach telo mar ariyo director Charles Ochome ma en director mar Golden Elite School kendo jakom mar skunde gi kuma gigiwegi Kenya kaere mangima kwa gombake weche gi mag somo to nikech ok wanyalo mana gombake weche mag siasa pile ka pile samoro bende wamako break wagombaka weche gi mag telo magi e sekta mar somo e Kenya mangima. Director wewe kama na penji godo wach mar nyathi ma wuoyi the boy child wano kata ka penji mano timire iri kendo nyathi ma nyako no biro malaine society marwa emoketo maino mare kum nyaka koso wuoyi ema koro mbeko tol. Ng'at modini ni koyudo thuolo to bet ma tek mologa manyodino ne kata wang'eyo ni piny nodino ni mon to koro piny oyawo ni mon. Koro aneno ka migepe mang'eny oketo teko gi kuom girl child kendo mano osetimre kuom ndalo mathoth.
omiyo girl child osebiro malo. Tok rach, sida ni mana tie mbele kanyo, nikech idak mar dhano, joma mon ok ohero ni odak gi dichuo moloyo. Ok mor mon mang'eny. Ok an dhako lakini onge dhako madwaro ni en chuore en emotimo gik mang'eny. Koro kanyo mwanyalo bede gi problem kochopo sama koro jogi otieko somo training, koro gidwaro dak, to nikech koro an gi mon mang'eny molo chuo, ka kotim na kendo activism mondo mon ong'e ni ng'ato ji nyalo dak adaka kata en molo dichuo kata dichuo moloye, to wanyalo bedo gi thagruok. To aparo ni Afrika nochako gini chien mar pinje mag West, nikech West nitie gi divorce cases mamalo kabisa, to nikech mon nokel malo. Koro kosekel gi malo to giwe koro ok gine tiende mar dak gi ng'ama dichuo, ma koro divorce in the West is normal. Odok piny. Omiyo ata akwayo ni ging'wono ni wan kaka jo Afrika kata kaka jo Kenya, kik wageng' ni nyithindo manyiri mondo giidh malo, to kik waduok nyithindo machuo be piny. Wamigi equal opportunities mondo wabibed koda balanced society. Mbele kanyo nyalo bet makendruok, nyalo bet matek ka ok wang'iyo mano. To ageno ni ji mawinja biro ng'ena ok igeng' ni nyathi madichuo ni nyake mitero malahinya, tergi atera malo gi te mondo ibendi empower wodi, koro nyalo yudo empowered lady to gidak maber. Ka ilose weche gi mag empowerment kod gima dhi malo to gimoro madok piny, skunde minyaluong ni giant school, skunde mane donge Nyanza kaeri, maka penjo wuok tikono oyo maeri school primary makama academy makama eri nyalo dhi malo. Ang'o matimore jaduong'? Waneno ka the giants kande ne pur tiri malo kara kati chande? Ok ang'e ni wuoyi skunde mage di nyisa to datimo aluro chiwo ranyisi. Kata kamano nitiere skunde moko mane chalo kaka Bondo Complex Academy gini, onyalo paro school Homa Bay County, mabe notiyo maber ndio jenairo, lakini ok kaka ne ong'e ni kam penjo wuok to gina manyaka wanegi malo. Ani pako mana Nyanza kende, Kenya mangima. Okay. Moko ma samoro nyingi nok ne ni malo ahinya, koro biro malo dichiel. Aparo ni they are going through some transition. Yes. Janairo, one of the directors passed on. So mano nyalo bedo nokelo shock matin, but nyogi timo maber. Koro sama nitie problem kamoro, transition nyalo bede gi dok chien matin. En school maneno ka oyikre, chandro ber, kendo ang'en gibro na bet kuma ne gin ka tiecha. Bondo, I think the same thing. Koro kikwa ne result achien to koro taito gi corona manyo timre cha to gi shocks go nitie kuonde ma directors mang'eny kada corona nyo ohinye ji, koro mago shocks ma pod jomoko dhi through. Aparo ni gin mana kare. Okelo penjo ni kaka ere kaka inti maintain jaduong'? Management marwa na nyisi ni nyo change strategy. Nyo change strategy. Koro man koro kanyal wuoye ahinya nikech strategy manyo mwadhi malo no. En ng'amo biro to wanyalo nyise. Ok rach lakech gin gigi kibe timo gimoro to ng'ato kawo. Ok rach, lakini nyo change strategy. Okay. Yeah. Sani rindo golo dogi thuolo manokalo chien mondo mi nyithindo ma usome skunde mag giduegi yud thuolo makare kod magi kuma usome skunde gi kuma piny owacho. Sani bende segolo dogi piny idwa timo nang'o mondo mi kik obed ni nitiere chochi moro? Nya neno ka statistics wacho ni wan gi 30,000 chances mag nyithindo in national schools to wan kod 11,000 nyithindo mokalo gi over 400 marks. So it is some ministry nigi room to do that balancing act. Kech coming from chien kanyo ni wasewinjre ni nyithindo medo 400 to the national schools. So then there is still room for them to do affirmative action. So if there is going to be yuagruok moro,
taparo ni ng'ato more manyalo bedo ni biro timo gima rach to kan ne gimomiyo mano nego timre. Ma gimbo yudo skunde bile magidwa nikech ya mokalo bende nosingi gino singo neri kata kamano nochuno mani wuoyo kane oywa kwacho ni oyo ang'o miyiero nitiere e seche ma nyithindo mawuok e private schools manyo thuolo e national public schools ipani sano sitieke chutho ma statistics no bedo makare koso wan ni Kenya. Yes. Wan ni Kenya to jo Kenya ok nyal bedo jo Uganda gin gi their culture of doing things. To gima ng'eyo ni nyithindo moko ibuluongi national school mok gidwa koro ibodo ka gidhi dwaro moko koro that culture to pod bona betie. Yeah. Okay, wantiere e Kenya kendo jo Kenya botimo gi kaka gisebedo ka gitimo kata kamano wacho ni kod adieri ni nyithindo boyudo thuolo e skunde gi ko mane gitimo penj kendo mane gidwaro mondo mi gidhiye wacho ni jomoko bende minya luong kuond mok gidwa nyalo gombo mar mondo mi giloki mano pacha mano paro ma director Charles Ochomo bende en jakom mar riwruok mar skunde mag jigo e Kenya mangima kendo director mar Golden Alliance achiel kuom skunde gi ko matimo maber mokalo ok mana e Kisumu ka ok mana e Nyanza ka ikende to e Kenya mangima in fact sasa ma penjo wuok en achiel kuom skunde gi ko ma inyiew ni Golden Alliance to dhi nade edo wana menya ko penjo Golden Alliance to dhi nade. Golden Alliance nyodhi maber. Nyo wan gi nyithindo 27 mano timo penj mar klas 8 mano yudo over 400 marks e klas 8 ne wan garon 79 to ng'eny gi oyudo 390s 380s 370s wan gi nyathi moro achiel moyudo 297 ene mogik koro gidhi maber to pod kowuok ibi luong ang'e ni boduong gi live Chenro mari mar Kuku Mar Wach director Charles Ochome akaw break jerung sama na penji ni to utero nyithindo marom nadi high national schools kalure kod nyithindo maneno ginyalo bedo 60 nikech mago moyudo over 380 marks kadhi nyime to kata ndalo mokalo watero kamano machal ka gima nyithindi kar gi nyithindo 79 kod 9 man timo penj gi dudo te gidhi extra county schools kadi malo mane kaka nene koro to warito nikech ano kimater gi skundego sirkal matero gi to marks ma giyudo oromo gidhi skunde ma extra county and national schools. Isichako intake mari admission it's going on. Paro naneno ka parents aneno ka donjo kanyo gi sechako rwako gi seche ma ng'ato winjo ni Golden Alliance en skul ma timo penj maber e Kenya mangima ng'ato nyalo penjo ni to idonjo nade ang'o gini ma ng'ato nyalo timo kinyo kamera ni tel nyalo loso ng'at moro ma samoro gomo no kel nyathine e skul mari mar Golden Alliance janyuol moro amora man gi nyathi ma dwa kelo e skul mar Golden Alliance wan thuolo kendo warwako ang'eyo ka ji mang'eny paro ni Golden Alliance en skul achiel sani iye ka wan gi skunde 4 koriwre kod ECD miyo gin 4 to gachiel ni Siaya to skunde gi duto timo maber kada skunde mamalo kocha nyithindo nyo timo maber koro kamoro amora meneno koromo ni midwa bire biya ok wariemb ng'ato kendo pesa mwachanjo jonyuol tin molo kada skunde moko ma iparo ni jirandewa nikech wan gini mondo wakonyre kendo wakony nyithind turwaka. Sani nitiere kod skunde diwa? Wan gi skunde 5. Morka? Wan ga 4 town ka to gachiel Siaya. Tom Mboya, Premier, Ma is a standalone school. Then we have Airport, top school. Then we have what we call Pendeza School in Kogelo. Nitiere kod primary Tom Mboya? Yes. Nitiere kod ECD, this one here, Tom Mboya. Okay. Then we have Premier School. Yes, and Ogango, Jomadi Kibos. Then we have Top School, which is at the airport. Okay. Yeah. Alego we have, Kogelo we have Golden Pendeza, mabende nyotimo penj. Bende nyotimo class 8? Yes. Nyotimo maber? Ai kabisa. Irwako gie ji prochiko biro go chiko iko. No, mama na matombo, mami igi statistics makumi wuoye. Okay, abalo bro chuno na tim nyaka mar Pendeza kachiel gi top school to koda gi premier bende. Director ka watieko, lemo mari mar bedo jakom mar private schools e Kenya kae mangima. Bende nitiere gimoro ma onyiso sana gwenge makaluo e sector mar education nikech wacho ni charity begins at home nyako bende wang'eni to lemo ni ang'o mokelo ne piny loje okay bas ka wuoyi gik miluongo ni
good governance. Yes. To dweni wadhi Homa Bay, Kisii wadhi Kisii, Nyamira to kodu Migori. Mano ting'o pinje luo gi jo Kisii mago jowa. To wadhi puonjogi kaka ginyalo tiyo iyo maler. Wabiro Kisumo ka to mago en gima kelo wadhi puonjogi governance, wadhi puonjogi how to start junior secondary school, kendo wabiro nyaka gi jo ministry, to wabiro kod other speakers mondo skundegi oting're malo. So onge gimoro manyalo miyo ng'ato moro ma personal. That I've said, waluoyo kod jogo manyalo miyowa pesa mondo director moritre maber man gi good governance okaw pesa no olosgo skunde. Onge kaka mano ndak timre thurwa ka. Jothurwa nyaka yud, to kanyal miyogi ka books gi ok ler, kech pesa ok mara. Ka ng'at ma oketo hala ma ko pesa odonjo to timo gike maber to biro yudo. Tang'en ng'eny gi wasebet kwa nyisogi gitimo kamano. Koro mano dhi konyo jothurwa gi. Dini ukawo pesa kaka private schools riwruok maru koso kaka individual director mar school. Gi santadum nan mo diwinj kaka wache no. Okay. Kech en gima pod okwa launch, but en gima negotiate ma wuoyo sedhi mabor, pesa biro ma samoro kada next month ji nyalo chako yude. Yeah. Ano yude bende ok luny e hiro. Nitiere seche moko golden light odhi maber, kendo skunde moko bende odhi maber e Kenya kele. Nitiere skul moro ma sama ne gitimo penj to nyithindo rem te. Nitiere japuonj moro mane puonjo nyithindo rem te. Nitiere nyathi moro bende mano somo matek ahinya, kata kamano ok oyudo marks ma odwaro chande. Ok onadwaro 400, samoro oyudo 200 kod wiye. Losna kod janyuol bira kaachiel kod nyithindo king'iyo kamera nitiere jaduong'. KCP ma nyithindo timo e penj mokwongo ma gitimo kapod gin under 12 years, to nyathi nyalo time marach. Ok onyiso ni nyathino ok nyal faulu kata succeed e ngimane. Jonyuol obed ka ng'eyo ni nyithindo nigi talents mopogore moloyo dong' penj achiel kende, to koro wadhi giluongo talent based learning, ma wadhi ng'iyo nyithindo gi gik ma ginyalo timo. Ji mang'eny hinyo nyithindo. Nyawinjo ka profesa Magoho wuoye ni nyithindo moko rem nikech gikawo jeans mag jonyuol gi manorem. Well, gima ng'eyo ni kada ng'at morem ni mana gi gik mabeyo monyalo timo. To gik mabeyo gi ema wadwani mondo wayaw, mondo nyithindo duto kik gibed ni ji duto ok nyal bedo jokwano, ji duto ok nyal bedo joadhula, ji duto ok nyal go thum. Koro kumwa dhiye ber molo kumwa aye. To kata mana sani nitiere colleges mang'eny ma sirkal osetimo nadi, oseyawo i kor gwenge. We encourage nyithindo mondo gitim gigo. Iyudo ka ng'ato dwaro plumber sani mondo oketni kada tange e ot kachwer, onyiti 130,000 30,000. To kidak tino kinyal time. Mago talents ma ka nyithindo timo to biro konyogi. Mtoko kethre, tin engineer kata ibedo surveyor, ok inyal lose. Ng'ato wacho gima loso ni mondo atwen engine en 20,000, igolo timiye, to mage pesa ma jomoko chamo e dwe. Koro akwayo jonyuol, dwar gi nyathi kumonyalo donje. Gimineno koherono, kata ka en go thum kik itame. Jomoko nyalo go thum ka giwe to pesa chwer mana ka pi. Omiyo KCP okoromo bed ni en gi ming'iyo ni nyathi makokale to koro maisha ne orumo. No, ok kamano. Madawach ni waritre gi nyithindwa, wahergi gi max ma gibiro go, wahergi kik waketgi ni to nyitimo marach kia nadi. Nyathino ni mana gi future. Niyudo kando military ji dhiye, gi recruit ji dhiye, to ndiko wacho jo form 4 to pod gi kada chon ne gidhi mana jo class 7, jomoko bende kodhi skul to gibedo ma gichop nyaka meja kuro. Koro nyathi ok kik waket mana ni koremo kada form 4, koremo kata class 8 to koro en ng'at morumo. Ok en kamano. Kada piche migo kagi ipuonja ng'ato to bedo mana cameraman maber. Omiyo an akwayo mana jonyuol waher nyithindwa, wahergi gi rem. Onge be ng'ama rem. En an max moyudo
matin to nitiere gima nyalo timo maber. Okay. Nitiere director moro bende samoro skunde thembo kong'iyo to konia an bende chieng' nachop kuma golden lights gintiere. Amor ni chako jiwo gi mondo migi bei malo. Lakini ng'ane nyalo nyiso nang'o ma samoro chunye chido kod bende private sector jaduong'. Golden lights no kochakre kaka entie no chakre gi mabade. Ute mag mabade ma bende ji moko ne biro liet manade giwegi to chuny motegno matin miyudo no tidwoke beta maber kama intiere no in bende in mana gi chuny ma ilo ng'at mochako skul olo ng'at moyawo ba nikech ng'ama oyawo ba odhi dwaro mana crate moko 10 to gi mesa ne moro kama titum gima thama to ng'ama ochako skul en ng'ama otiyo tich maduong' odwa konyo piny oloko chuny ji okelo ji obed maber omiyo kik ibed odi luor ni paro mag achiedhra nadi maki wan bende ne wan mana kodgi kata sani pod wan mana kodgi nikech ipado ere kaka dhi chako the next level koro kuma intiere no ijiwri ajiwa tibiri mi buche mwachako ma Kenya Private School giwinjo puonj tiwinjo kara gini timo mana kama wach mari mogik jaduong' ma samoro kopenji to geto moro miwacho. Ago erokamano ni nyithindo duto mancho timo penj matimo maber kada ka gimodhi skul giritre kik gidonj ka giparo ni gisechopo makoro gin na jok moromo donji tije moko makendo gimiyo jowadgi bet matek. Nitiere gik mang'eny kaka drug abuse, nitiere illicit sex ma nyithindo donje, paro maricho miyo jonyuol obed gi nyithindgi machiegni seche gi makoro nyaka ibed gi nyathi machiegni nyo higni 12 mokalo nyathine ni darasa 1 nyaka 8 to moko nyo odhi otimo higni 4 koro higni 12 nyathi osebed e klas kaka motieko form 4 to gi jo 8 jo nyuol obed kodgi machiegni mondo kik giyud thuolo ma nyithindo moko chako ketogi yore moko madhi ketho ngimagi. Mane gima dawach mogik. Kawuok kuom janeno mar Lolwe TV chenro mari mar Kuku Mar Wach chopo e giko mare. Sasa migo mbaka mar weche mag somo. Nitiere sigana achiel mosiko bedoga e pacha ahinya. Sigana mane ondike buk nero mar The River Between kod Ngugi wa Thiong'o. Nogo mbaka mar ji nyithindo adek. Nitiere nyathi miluongo ni Wayeki, nyathi miluongo ni Mudhoni kaachiel to koda ka nyathi miluongo ni Nyambura. Adieri nomigi thuolo gi te mar mondo minde gisomo. Wayeki nosomo motelo ne Nyambura kaachiel kod Mudhoni. Kata kamano wach mapek nitiere kind Mudhoni to kod Nyambura. Kawuon gi Joshua nonyisogi ni dhiuru skul to nonyisogi yoregi koma ogiluw, yo mar ber kaachiel kod yo marach. Bugno rumo ka nyathi miluongo ni Nyambura noluwo yo mar ber kendo noting'o simbo mar nyadhi mar somo, noloko dalagi kendo taya norieny e dalagi. Kata kamano nyathi machielo mar Mudhoni ne ok odhi maber nikech seche ma bugni rumo nodhi ka noluwo yo marach, nohinyore kendo remo nochwer kuom bang'e tere nyango ma sigande norumo marach ahinya. Wuon gi Joshua nopenjo penjo achiel, dong' namiyo yore ariyo gi te mondo mi uyier, to in niyiero yo mok ni kare. Somo mi thuolero mar yiero yo maber. Ibiro weyo maber koso ibiro dhi e yo marach. Nyinga en Haron Otieno. Director Oriti kai maber. Ng'ama ong'eyo jaduong'. Seche moko in ibet kar kae nieri ema samoro skundi nobed kayombo kendo bet namba 1 e Kenya mangima. Kai maber jaduong'. Bedo Otieno maber. Nyinga en Haron Otieno.